mogik bende ka watieko. Minzonia wacho ni nek osebedo mang'eny nikech sirkal ok okawo okang' mawinjore ne jok ma oneko nyaka jotelo. Wacho ni mano bende nitiere kar kacha, mano ma ote ma bende no asekale kar kanyo. Kata kamano koro ka wanuoye sirkal gi okenge ma ikawo, doho nitiere kar kacha, jogo mimako chope doho moko wuok, nyalo bedo ni nitie nyawo moro amora e kind bad migawo kata bad sirkal no madoho, mano ma judiciary. Kosa en ang'o matimo ma jok moko ma otimo weche machalo kamagi pod nitiere oko kendo giwuotho. Abwacho ni ati serikal ok okaso sana kaka onego giti gi jogi, nikech yudo ni ati ng'ato neko to kata kes no pok olu maber, ma ng'at mane o lose ng'ate owinjo ni ati finally nitiere justice motimna, yudo ni ati ng'ano se release back e gweng'. Kendo duogo bedo threat ni jomoko. Kori neno an ng'at mana kele ni police mondo konya ama na kele sirkal mondo konya, ok ayudo kony mana dwaro. Miri mano nyalo idha mondo kendo atim gima ok ber. Koro kaka mana kaka nyawadwa wacho no ni ati sirkal onego chung' gi ratiro. Kaka onego review kaka gi rango kaka gi punish jogi mosebedo katimo richo e gweng'. Mondo jogo mapok otimo ong'e ni ati katimo to mendigo results ma dhi yudo dhi keto luoro kuomgi kendo dhi konyo mondo tho ma wan go ama nek ma wan go ama gik ma wan go maricho e gweng'gi nyalo dok piny.